Yiena mar mondo mi arwak Eric Oduor jachiw paro ewi CBE mane skul mano mar Merisho School e twak mar okiny ma kawuono. Machiegni ahinya Eric Oduor, ageno ni ichiwo maber. Wachwako tudore koda mano ikruok mano mar skunde mago mag senior school mabro bedo ka chakore ayanga higa manyien mane 2026. Kata kamano okuongo mondi penjo ma benda kuongo penjo George Williams kanyo en ni geno marien mane ahinya nyaka tudore kod duoko mwageno ni bro bedo ka wuok ayanga odiochieng' ma kawuono ahinya nyaka olore kod kit kaka oketgi grading mawang'ni en grading ma piny Kenya pok noneno nikech kinde mokalo chien ne wang'eyo ni koland penj go mago mag KCPE to wang'eyo ni jal mokuongo seche moko ibo wach ni yudo max 400 mane wi 500. Kata kamano wang'ni wantiere kod lokruok moro mwadhi neno. Eric machiegni. Erokamano Joyce, mokuongo abro wacho ni erokamano kuom thuolo makikende mimiyowa mondo watwag kod jopiny e weche motenore kod CBC. Koro anyalo wacho ni nikech pogruok manitiere kendo duoko mwadhi yudo kawuono, anyalo wacho ni obro bedo jomoko dhi bedo mamor, jomoko bende nyalo bedo ma bende chunygi nyalo bedo nongikore matin nikech ing'eni kinde machon mane watimo KCPE niyudo kaka ne olandi ni ine mibedo namba 1 tinyalo bedo mamor kabisa. Nyiso ni ka koro bedo gima koro onge ting'eni koro nyalo bedo gimoro matek nikech ni mor ni dhi bedo namba 1 to koro namba 1 no kochako landi koro ing'eni chunyi nyalo bedo gi ngikruok moro. Lakini jok ma samoro bende ne ok bed ka namba 1 kata jomok ne tarajia ni nyalo bedo namba 1 ginyalo bedo mamor ni gino otimore maber koro sani waromre ng'ama yudo max 400 cha gi ng'ama yudo max 100 kata 200 kata 300 chalo ni koro waromre. Mane gima nyalo wacho. Yes, Joyce. Warito neno ni to obo bede yo machalo nade kalo nang'eyo ni jopuonjre mane otimo penj makamano nyalo bedo ni chunygi koro go kibi ka koro girito ni to obo bedo e yo machalo nade. Kata kamano wang'eyo ni kinde maduoko makamago bro bedo tang'eni nitiere mana atamalo matin kende mano ma ibo bed ka ing'iyo, atamalo mamoko ibo bed ka inono nyaka e penyno mano mar KPSEA mane gitimo. Mana kinyalo lero ne nyakora Mugejwang' Erika mano tiende nang'o kapok wasudo mbele kotwak marwa kalore ni wang'eyo ni en mana atamalo matin kende mar piny mar KJSEA ema koro idhi ng'i tiriwo kod mamoko penj mamoko mane gisebedo ka gitimo. Eric. Anyalo wacho ni en gima ber nikech penj ma watimo sani e mfumo mar CBC ni wan gi penj miluongo ni formative kata en penj mitimo kaka nyathi somo titime komigi assignment to penj no nitie max mimiye, then wadhi bedo gi summative mitimo makoro kaka mwarito duoko ne kawuono ni. Koro yudo ni mwatimo kaka nyathi omi assignment gi japuonj e class to iketo ne max giriwo duto koro kochopo sama nyathi otieko somo to gini bedo ga tamalo 90 sorry. Koro yudo ni modong' magitimo mar summative ni nigi max matin. Koro umagi tiyudo ni kata ng'ama ne ok nyal kata ng'ama samoro nyalo mare ok ber ahinya iyudo no bende at least onyalo yudo gimoro matin monyalo wacho no okalo godo. Yes. Warito